usebedo joma kedo ne piny ni mondo res Kenya higni mang'eny mana kaka niwacho kichako kind rawera. Sani nitiere pogruok e paro i Azimio wachiel ni. Jeremiah Kioni okoni wach ni ok en wach mani kare, Martha Karua noseruko koni ok en wach mani kare, Eugene Wamalwa nosewacho ni gini ok odhi donje, in fact wacho ni I'm not boarding. Ipani ang'o miyo nitiere pogruok e paro malich kama e wach mar twak ni, to be en gima nyalo mayo jakom Raila Amolo Odinga oteku kaka ji temo lieko sani? Ok apani nitie oteku ma gino nyalo mayo ng'ato machalo Raila, nikech king'iye to Raila en jatend Kenya, and higni duto mosebedo kigone ombulu waseneno wafuasi ma en go, mok gin ji 20, 30, to gin ji maran into millions and millions ma joge go nitie kamoro amora e Kenya kaendi. So oteku ma gino nyalo maye onge, to wang'e ni be the democratic space makata nyithindwa gi kawuono en joy ma ginyalo pingo kata president kata yanyo to dhi tonge gimitimini. Wang'e joma nokele Kenya ka, and one know the role ma Raila oseplay mondo democratic space gi obedi. Nyithindwa matindo ma jo Gen Z giendi, many of them were born bang 1990. Many of them In 1996. ok ging'eyo ni when the advent for multipartyism obiro, sama ne multiparty donjo ma Raila gi nokedo negi magi bede detention, ok ging'e ni nokunya romo kata ji 6 nubet kata hotel moko maku. So ok ging'eyo, so we need to bring them on board on kuma Kenya oae. Ka gisomo those stories to gibiro ng'eyo gima wadwaro. The democratic space ma wantiere gono emomiyo bende en Azimio, because Azimio is a very democratic movement. ODM and Azimio mane gin leaders kaka an anyalo wacho pacha maseche moko pogore gi mar Raila, but pod I remain as a member. That is why Kioni nyalo wacho pache no mabe wa respect. To paro gi duto ka ji osewacho mopogore kamano, to we need a dialogue. Dialogue means ni jowa duto ma stakeholders man gi interest and mowuok e paro mopogore opogore, obed jo kanisa, obed political parties mopogore, obed jodinde mopogore, biro dhi to ji keto pachgi kamoro achiel, to ji winjore kaka notim the Bomas draft kane wadwaro katiba manyien manonyuolo katiba mwan go sani ni. So pach jogo ok rach, ne ginyalo pogore nikech Azimio pod ok obet. Koro mago pod are individual opinion mag the leaders mag Azimio. And gima ne wadhiye no eben apani jo newspaper be kamoro ndike because gidwaro ne gius gasedno. Onge kama nyose wache ne kata baba osechiwo stand. Gima nye timo, nyen gima nye timo which has ad teko mar chik manche ne time bunge. And mane gin ne the majority leader marwane kanya, the minority leader mar bunge, Wandae men ja Azimio ne kanyo, the majority leader men ja Kenya Kwanza iluongo ni Chungwa ne kanyo, monde giket gino manche no sekal. That committee mar NADCO no Raila was not party to it, and you're there to witness. Kinene kanyo, he was not playing any role. So jomane nitiere kanyo manotimo gigi ne and the leaders led by Kalonzo, and that is why Kalonzo was there. So kwadwa ni monde gik moko bed mix ne ke nyithindwa gi yang samoro ginyalo neno picha to gisaid drive to a conclusion. So wadwa ni wanyisgi ni ka gidwa succeed even going forward, they need the blessings of some of these old men for them to succeed on whatever they want to do, because Kenya is a democratic country. And gima nyalo dwaro na nyisgi kendo ni kamoro gisomo history to gibro neno movement mosechakore in the form of a revolution kaka manya gichakon. Nekech gibro wacho ni we are faceless, we are tribeless, we are leaderless. Leaderless. We are leaderless. To mani nyalo wacho for a while mu create opportunity even for ng'amatiyo no moket joma chalo jolweny nicheno neno golgi papcha. And wang'e gik osetimore pinje machalo Egypt, koket jolweny go to moro dhi kawo, to mano koro ok bi reason gi nyithindo. So we need to build this country, and it can only be built through dialogue. Ma stakeholders waduto nyaka bede nyaka church leaders. Orero ka koro ing'iyo